ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, bang do koni ruth nya sayro kawano maduong kom tayo makendo kawono do garomo di ching mugwedi di ching mari juma di ching maber ruth nya sayo podong e buong dung mare bodung mare kendo di ching ruth nya sayo podong jogo ma odie chokrok mar lame di ching ma Allah subhanahu wa ta'ala da'ana fihi ila diyafatihi ma di ching ma Allah utnya sae ulungwa mundo moda bedwende fatuba liduyufir rahman to en mor mogondo gigwet mangany madi kum jogo ma utnya sae ulungwa mundo mi obedwende kawono waburo woyo ewe gima ilungo ni asiyam tueyo kesjo islam wachomo tueyo nyalo chakre jumapili kata uktich jinyalo chako tueyo mar Ramadan. Koro nyaka wachako wuoyo e puonj mag tueyo mondo mi ka ng'ato donjo e tueyo oyudo ong'eni otueyo ang'o. Ok en tueyo ma ng'ato amo ni kakiny na tue to dhi obed e wi got ni koro kowuo ma en tueyo mowuok e bwo chike mag Ruoth Nyasaye. Taarifu siyam, ng'eyo tueyo ni en ang'o. Asiyamu lughatan al-imsak, tueyo kilugha kuwang'iyo kilugha wayudo ni tueyo en makruok ma ok bedo gi mipaka kuom gimoro amora, bedo gi mipaka kata bedo gi giko mar gimoro amora. Wal kafi an shay'in, kendo ibedo gi mipaka mar timo gimoro amora monego bed ni timo ok itim e seche ma itueyo. Mfano magigo monego bed ni dhano tiyo godo kaka chiemo maber ma Ruoth Nyasaye ogwedho. Ti chiemo Ruoth Nyasaye ok ogwedho, ti chiemo ma Ruoth Nyasaye ogwedho. Ma chiemo monego owinjore icham ok oyieni cham e dwe tueyo godiechieng'. Lakini kochopo gotieno to yien mondo mi icham chiemo ma Ruoth Nyasaye oyango ni mondo mi icham. Ma mar ariyo, kendo gigo moko onego bed ni tiyo godo e dwe tueyo ni bedo riwore gi jaodi odiochieng' mar Ramadan. Odiochieng' mar Ramadan ok oyieni mondo mi iriwri gi jaodi odiochieng' mar Ramadan, lakini gotieno jaodi ma ikende bwo chik mar Ruoth Nyasaye oyieni mondo mi iriwri kode sa gotieno, lakini godiochieng' ok oyieni. Lakini nyako moro amora ma iterri godo ma ok ja-Islam ma kata bed ni nya ja-Islam kata bed ni ok nya ja-Islam, lakini uchodru kode ok oyieni riwri kode odiochieng' mar Ramadan kata gotieno mar Ramadan e seche duto te. Li anna Allah subhanahu wa ta'ala qala la takrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Ruoth Nyasaye wacho ni kik ubed machiegni gi chode nikech en yo molil kendo en tim mar Ruoth Nyasaye mang'we ma Ruoth Nyasaye ok ohero. Koro miyo ok onego bed ni itiyo kichodi e dwe mar Ramadan kende, onego bed ni okichodi dweche duto te kamoro amora ma intie. Kun baida min hadha, bed mabor gi timbe maricho e dwe Ramadan kodo kata dweche mamoko ma ok gin dweche mag Ramadan. Otieno godiochieng' kik itim timbe maricho, bed ng'at ma timbe ne beyo. Ma e ber mar fungo omiyo iluongo ni tueyo. Iluongo ni tueyo gimoro marach madang timre ok itim. Gimoro maber ok itime godiochieng' lakini itime gotieno e dwe mar Ramadan. Lakini wuoyo timo tijeni tima, lakini riwruok gi jaodi kata chiemo ok ichiem kata madho pi ok imodhi. Lakini kochopo gotieno tirore gi jaodi ma kikende bwo chike kata ichiemo chiemo ma Ruoth Nyasaye oyango ni mondo mi icham. Lakini kik icham mira, kik imadh kong'o, kik imadh ndawa,
kikibed ni nyamomira sagutino sana tiwacho ni tweyo man tweyo mamari chal kayem kanono ok chal ngamo tweyo makoponi bedo kikite mokama kare madonjaga tenda tweyo mani ngeni tweyo nino okorom katibed mani chamano gutino to kitam gudiochieng kikibed ni tweyo gudiochieng chamomira lakini gutino ti chamomira mani wundo ruoth Nyasaye ruoth Nyasaye okoero kata be kikibed ni okimadho kongo gudiochieng lakini gutino ti madho kongo mani wundo ruoth Nyasaye kikibed ni okichod gutino gudiochieng lakini gutino ti chodo man ruoth Nyasaye wundo ruoth Nyasaye koro kik ibed achiel kuom jogo ma wundo ruoth Nyasaye maketho fungogi. واستعملوا في كل إمساك قوله تعالى إخبارا عن مريم عليها السلام itiyogi kwadwangi wachweyo wadhi andike Ruoth Nyasaye nowachonwa kowa kuom min Yesu ma en Mariam wadhi andike Ruoth Nyasaye nuwuoyo godo gi min Mariam min Yesu Mariam min Yesu. Kapok wadhi kuom Mariam min Yesu wachako nyuol mar Mariam yen wuon. Min Mariam kane donyuolo Mariam ne en gich to noketo singo kinde gi Ruoth Nyasaye ni en koponi onyuolo nyathi manie iye en okete jatich Ruoth Nyasaye kendo en okete odag e od lamo ma en muskiti. E kinde ne od lamo mane gin go machiegni ne en muskiti kendo jatelo mane rito od lamo no kata mane tayo chunje ji e od lamo niluongo ni jaote Zakaria. Jaote Zakaria nokendo wai gi Mariam. Min Mariam kano tingo Mariam te od lamo jodongo muskiti nokao obedo piny momire paro mong'ado bura ni nyathini nyakwago mana kura kuom jalno manyalo ike kata manyalo rite. Nyathini nyakwago kura mondo mi wang'i ni ng'ama nade mobiro dak e ode. Ekane gigo kura, Zakaria bende nogo kura. Zakaria kaka jaote nokao nyathi mapok ong'eyo mang'eny. Nyathi mapok ong'eyo mang'eny, nyathi mapok obuoyo. Okao nyathini, ong'isi nyathini mondo mi ema mondo wit kalembegi e pi. Kojine witu kalembegi e pi. Igo kura ni ng'ama kalambe biro dhi gi pi ng'ani ema biro kao ting' mar Mariam. To ng'at ma kalambe biro idho got malo ng'ani ok biro kao ting' mar Mariam. Kane gigo kura mokwongo ne gigo kura ka giwacho ni ng'at ma kalambe biro idho malo ema biro dak gi Mariam. To ng'at ma kalambe biro dhi gi pi ng'ani ok biro dak gi Mariam. Mokwongo kane gigo kura kalambe Zakaria ema no idho malo. Magi ne Zakaria kare makoro na Ruoth Nyasaye oyiero kaka jating' mar Mariam. Ne ok giyie gi mano, ne giwacho ni wadog wanuo kura. Koro ng'at ma kalambe oluwo pi ema biro dak gi Mariam. Ng'at ma kalambe oidho malo ka gwenyore gi pi ng'ani ok ne dak gi Mariam. Kane gidhi gidogo kuom mar ariyo kalambe Zakaria ema luwo mkondo mar pi to kalembegi no idho malo. Magi ne ka Ruoth Nyasaye manowalo chuny Zakaria mo odonjo kuom Zakaria moyie gi Zakaria mondo mi odag gi Mariam. Mariam nodak e od lamo e ndalo mang'eny. Kindego kano dak e od lamo jaote Zakaria kane donjo kama ne entie ne yude gi olembe mopogore opogore, ne yude gi chiemo mopogore opogore, kendo nopenje ni chiemo gotigolo kanye. Ruoth Nyasaye kara ne orone gi malaikni maler kelo ne chiemo to chamo e od lamo kaka mama ne nyiso gweth Ruoth Nyasaye nogwedho godo Bikira Maria. Bang' mano kano dak e od lamo ka e kono chopo ndalo ne mano neno dwe no wuok e od lamo obedo mabor gi od lamo. Kinde moro nowuok odhi mabor yo wuok chieng'. Kano dhi yo wuok chieng' nopo ka oromo gi malaika maler. Ekano po ka chunye obuok mwacho ni akwong'ora gi nying Ruoth Nyasaye kik oketi ibed achiel kuom jogo maricho, oketi ibed achiel kuom jogo mabeyo ma ok nyal hinya kama antie niende. Malaika kane ochopo kuom Mariam ne oyudo ni en dwe mar 6. Malaika ni nong'iso Mariam Bikira Maria ni Ruoth Nyasaye wacho ni ibiro mako ich. Eka Bikira Maria nobuok sana kane nong'iso wacho gi chunye tere kaka dang' amak ich.
to pok na ariwora gi wuoyi moro amora kata rawera moro amora pok omulo denda, pod an nyako masilili, ere kaka dang' amakich. Malaika noduoke kowacho niya, inna rabbuki yaqulu dhalika huwa hayyinun alayhi. Ruoth Nyasachi wacho ni mano gima yot kuome, ma oyo nyalo timo sa asaya mondo inna ma amruhu kun fayakun. Wach Ruoth Nyasaye wacho gimoro ni bedi to bedo. Koro in kowacho ni ibe makich tibo mako ich. Eka nokudho ne chuny maler, roho maler, nokudho ne roho maler modhi odonjo gi kufuko mare, basto donjo ma obedo gi ich. Mariam kano sebedo gi ich, no buok kaparre ahinya kaka dang' ochak nyiso ji. Koro kinde no kano wuotho romo gi jal moro, nitie jal moro mane iluongo ni Joseph, iluongo ni Yusuf. Jalni endi ne en achiel kuom joge Mariam ma kaka jodalagi. Ne oyudo jalni bende ne romo kod Mariam, to nyiso Mariam ni Mariam, bed ni ne kode gi shaka, penje ni Mariam, bed ni kodhi nyalo ti maonge kodhi madichuo. Mariam ning'isi ndio, nyalore gi teko mar Ruoth Nyasaye. Zakaria bende kono Mariam kane gi ich, noduogo penjo mbaka Zakaria, bed ni nyako dhako nyalo nyuol maonge wuoyi odonjo moriwore kode. Mano nyalore gi teko mar Ruoth Nyasaye. Mariam noduogo ni nyalore gi teko mar Ruoth Nyasaye. Eka Maria kano dhi limo waygi, noyudo ka waygi bende nigi ich mar Nabi Yahya. Yahya en John kod jogo moko jo-Islam, miluongo ni jo-Kristo, John the Baptist. Yahya en John the Baptist. Eka nodhi mobedo korka John, kanodhi odgi John, oyudo ka min John bende nigi ich mar John. Koro min Yahya ni kane oromo gi Mariam, ning'iso Mariam ni Mariam, awinjo ni in be in gi ich. Mariam ng'ise ni an gi ich. To ka giromo, min Yahya neno ka nyathi mane iye go wiye piny, yani kulore. To penjo ang'o nyathi mane iye, yani kulore kila karomo kodi to kulore. Kech nyathi mane icha nomiyo nyathi mane Mariam ni heshima. Lakini eni nosebedo ndalo moko dweche moko matin, en duong' ne Mariam, ne mbele mar ich mar Mariam. Lakini kano giromo gi Mariam, no osujudu kendo no heshimu Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Nomiye luor nikech ok nomiye luor ni Nyasaye, nomiye luor nikech teko mar Ruoth Nyasaye nomiye, boro miye wang' piny kopono nyuole. Omiye luor nikech obro chango jogo manigi tuoche mopogore opogore gi teko mar Ruoth Nyasaye. Kendo nobro miyo jogo mamuofu mondo miyo nen, nobro lemo negi mondo mi ginen. Nomiye luor nikech en jalno mabro chiero jogo ma otho gi teko mar Ruoth Nyasaye. Ma emomiyo Yahya kane ni min-gi ne miyo jaote Yesu luor kane en min-gi. Pod gin e ich, lakini gimire luor kaka joote. Mama ne en achiel kuom hono ma Ruoth Nyasaye noketo e kind Mariam kod min Yahya ma en John the Baptist. Ruoth Nyasaye kano temo, Ruoth Nyasaye kano seketo ijni ei Mariam, Ruoth Nyasaye nong'iso Mariam mondo mi obed mabor gi ji. Eka Ruoth Nyasaye kano oseng'iso Mariam obedo mabor gi ji, chieng' mana koro muoch kae, notere e but yien miluongo ni tende. Yien ni nitie but pi, kama pi kadhi e pi maler. Koro kane muoch kae, Ruoth Nyasaye ning'iso Mariam mondo odhir yien cha. Seche modhiro yien to ogol choko muya ni koro kila ocholore gi te gi design no ero. Ma bende hikma momiyo mang'iswa ni ang'o mi Ruoth Nyasaye nokokelo miyo macholo Mariam. Ang'o mi Ruoth Nyasaye nokokelo miyo macholo Mariam, nikech debedi ni nitie mama moro mobiro cholo Mariam seche sach nyuol. Jaote Isa kata jaote Yesu doko wacho wach Nyasaye, mak man mama de dokwere. Jaote mane man magolo kuom min-gi, mama de do njawe e kind ji seche moyalo wach Ruoth Nyasaye.
koro miyo Ruoth Nyasaye no miyo Mariam ocholore kende monyuolo nyathine cha. Bang' kane seche mane muoch kae, Ruoth Nyasaye nong'ise mondo ondek yien cha mondo mi tende olwar piny mondo mi ocham tende ka. Mama achiel kuom yien ming'isowa ni seche ma jigi mako jigi muoch kayo to in gi tende ni e ot, miye mondo cham mondo mi okwe ne rem mar muoch. Bang' kosenyuol kendo nyathi cha kendo dogo ng'ise mondo okaw tende cha ocham mondo mi oyud chak mang'eny e thunde. Mama achiel kuom ber mar yien mar tende medi remo kendo medi nyaka chak, medi nyaka ngufu. Kata ka in ng'ama dichuo bende onego bed ni ichamo gik machal kamagi mondo mi yud ngufu mang'eny manyalo mi los odi maber mabed maber maonge chandruok. Koro miyo min Mariam kano osenyuolo Mariam eka noting'e Ruoth Nyasaye nong'ise ni ka ng'ato romo kodi mopenji ni nyathini golo kanye kata e chode kero nyathini to kik iwuo. Ruoth Nyasaye nong'iso min Mariam ng'ata kopenji wach nyathini to kik iwuo. Eka kane giromo kanotere kuom jodongo muskiti, jodongo no penje ni Mariam to gini golo kanye. Mariam nowacho ni inni nadhartu lirrahmani sauman, wacho gi chunye ni an aketo singo kinde Ruoth Nyasaye ni atweyo ok anawuo. Notweyo mar wuoyo. Mama e tweyo miyudo ka jomoko kawuono dhi ewi got dhi tweyo, ok odhi wuoyo nyaka piny lil. Mano en tweyo Ruoth Nyasaye noyango ne ng'ata. Ng'at ma tweyo inani ma ng'at ma tweyo makare olal kayiem kanono. Nikech tweyo ni endi nomi Mariam godiochieng' e sechego kane oserumo wach tweyo norumo. Koro ne okonego bed ni tweyo mar wuoyo nyaka kendo kawuono jomoko pod chokore wi gode ka tweyo mar wuoyo. Inni nadhartu lirrahmani sauman. Eka nochoko osiemo ne gi nyathi wuowu kod nyathini. Eka jaote Yesu e kinde mana pod otin jandalo ariyo adek. Yesu en ya Isa kod jo-Islam kinde mana pod otin oja ndalo ariyo adek nowacho kowuoyo gi jodongo. Kunse jodongo niya inni rasulullah, an jaote mar Ruoth Nyasaye, atani alkitab, omiya buk mar Ruoth Nyasaye, wa salamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Kendo kwe ne bed kuma chieng' mana nyuola, godiochieng' mana tho na bed gi kwe, godiochieng' mane chiera kadhi kuma chiera kadhi ka an gi kwe. Mama ong'ise ni yie ne bed kuome Islam, en ja Islam e chieng' monyuole, kendo bed ja Islam e chieng' manotho, kendo bed ja Islam e chieng' manowuogi. Mama ng'ise ni en ja Islam ma jalo madwa luwo Yesu gi ratiro nyaka bed mana ja Islam. Ok nyalo luwo Yesu to wacho ni ja Kristo, mano in e yo mok yor Yesu. Ruoth Nyasaye wacho na sumta ni aketo chunya mondo mi atwe, wa imsakan kendo aketo chunya mondo mi amakara kik awach weche maricho. Quick fan anil kalami ok anawuo mak manyathini mane wuo. Jaote Yesu mane wuoyo mo owaro min gi richo ma min gi onere kama maber kendo nyuol nyathi ma miujiza ma ji bedo gi mshangao. Wa fi shari imsaki anil muftirat. Kwa ng'iyo kisheria bo chike mar Islam, tweyo en ang'o? En imsak anil muftirat. En ni ja Islam tweyo gimoro amora ma kochamo to nyalo miyo yawo. Min tulu'il fajri ila ghurubi shamsi, kochakore wuok chieng' nyaka chieng' podhi. Maniyati pamoja achiel ka omakore gi nia, keto chunye kuom lamo Ruoth Nyasaye. Ta'abuna lillahi, kuketo chunye kendo yango chunye no lamo Ruoth Nyasaye. Mama kolongismo ni Islam saum nigi nguzo ariyo. Nguzo mokwongo kuom saum en ni imsak, ni ijizuia kikitim timbe moko maricho, kikichodi kata kicham chiemo yeni chamo odiochieng'. Mar ariyo iket chunyi kendo iket singo kuom Ruoth Nyasaye ni lamo Ruoth Nyasaye. Ma magi nguzo mag saum gin gik moko ariyo. Makoponi ionge gi nia e saum, mano saum mari en nono. Kendo ionge gi arita maduong' e saum mari chal ka nono. Koro miyo kik ibed ng'amo tweyo to yenyo, kata ng'at motweyo to dhaw gi ji, ng'at motweyo to gore gi ji, ng'at motweyo to chodo, ng'at motweyo to chamo mira. Mano bed achiel kuom jogo moketho singo mari gi Ruoth Nyasaye. Min fadha'il siyami wa fawaidihi,
achiel kuom beyo moyudo e tweyo gi faida moyudo e tweyo koa tweyo onje Islam kata jogo mokuja Islam makuru winja sani asiyamu adamu ta'ati allati yutaqarrabu biha ila Allah subhanahu wa ta'ala. Tweyo en achiel kuom utiifu madhano en achiel kuom chike madongo madhano onego bed ni luwo godo Ruoth Nyasaye kendo dhano bedo timo to chopo godo machiegni gi Ruoth Nyasaye. Yani kidwa bedo machiegni Ruoth Nyasaye onego bed ni tweyo, to kidwa bedo achiel kuom jogo moy Ruoth Nyasaye sano onego bed ni tweyo. Kidwa Ruoth Nyasaye omuli gi gweth mage kendo oyawoni yore midwaro onego bed ni tweyo. Mama en achiel kuom lemo madongo ma Ruoth Nyasaye oyango e kinde gi dhande. Wa yuthabu almu'minu alayhi thawaban la hududa lahu. Achiel kuom jogo moyie gi Ruoth Nyasaye koponi otweyo, Ruoth Nyasaye miye mich maduong', mich maonge gi mpaka. Ruoth Nyasaye miye mich maduong' sana koponi itweyo. Yani kitweyo tweyo mowacho ni tweyo mar ni ok ichodi, ok iyeny, ok igo ng'ato, ok icham mira, ok imadh kong'o dwe mar Ramadhan otieno godiochieng'. Ok ikuodh ng'ato kamoro amora ma intie. Kendo ka ng'ato dwa biro gi gwach mar kuoth tibedo kode mabor. Ok iwinj thumbe kata mielo thum ok imiel nikech itweyo. Ok itweyo chiemo kende. Nitie jok ma wan watweyo kawuono to kiny watweyo mana chiemo kende. Chiemo no kende makadang dhi e dhoga kata madho pi ne makadang dhi e dhoga. Lakini chode ta chodo, mira ta chamo, kong'o ba madho, to ayenyo, tagora gi ji ma ok atweyo. Jaote Muhammad wacho ni ya jalno ma otweyo to ok oweyo timo timbe maricho, ok oyie onge haja mondo owe chiemo. Fadhalo chiemo nikech en ng'at ma ok dwa tweyo. Koro tweyo ok en tweyo chiemo kende kata tweyo math kende. Ok en tweyo bedo gi jaodi kendo odiochieng' to tiendo bedo kode, bali tweyo bedo kode gotieno lakini odiochieng' kik ibed kode king'eni irito arita mar tweyo. Lakini pia chode kik ichod nikech irito arita mar tweyo. Kong'o be kik imadh nikech irito arita mar tweyo. Njaga be kik imadh nikech irito arita mar tweyo. Ndawa be kik imadh, ng'ato tweyo to kochopo godhiambo to yawo gi ndawa. Hadha haram, hadha batil. Ma en haram to ok oyie ni inja Islam. Seche ma itweyo chani ko riyo ingi mar ino kidwa modho kata pi. In riyo maki makata tendo kidwa chamo. Okirit tende, okirit pi mondo mi modhi. Okelo suna mar jaote Muhammad, elo suna mar jachien mar madho ndawa. Ok onego bed ni madho ndawa seche yawo gi ndawa seche ma ji yawo e wasach tweyo. Kata ok onego bed ni madho ndawa e dwe mar Ramadhan kata mana oko mar Ramadhan. Kiweyo to kahera ok ne maki, TB ok ne maki, inibed ng'at ma ok fuolo kego madongo dongo. Kech ndawa mimo fuolo maricho. Jandawa jakumo retek mondo bioma. Kech jandawa fuolo kila wakati. Nikech maga achiel kuom tuoche ma ndawa omiyi. Koro miyo afadhali sufuru iyawo gi tende, iyawo gi pi ma ok wang' kori mi mana teko kendo mi afya. Ma Ruoth Nyasaye gi jaote mari oyangona mondo wati godo. Wabigi tugu faru dhunuba almutakaddima. Kendo tweyo karka kuponi tweyo maber, Ruoth Nyasaye ng'un richo ni mani timo mokuongo. Ende igini mokadho weko. Ruoth Nyasaye ng'un richo mitimo igini mokadho weko. Mama omiyo idha kana awalo yawmin Ramadhan, kuponi ochopo odiochieng' mokwongo mar Ramadhan, malaikatu Rahman yastaghfiruna lilmu'minina ana alayl. Malaika mag Ruoth Nyasaye chokore to kwayo ng'uono ne jogo molamo Ruoth Nyasaye gotieno. Bas kochopo gokinyi, Ruoth Nyasaye nyiso malaika ni ya malaikati ishhadu anni kad ghafartu lakum, bedu joneno lili ummati Muhammad, anni kad ghafartu li ummati Muhammad, bedu joneno ni ang'uono ne joge jaote Muhammad ma otweyo. Mama tweyo en gima ber kendo en gima osingi e din mar Islam, achiel kuom lemo madongo ma Ruoth Nyasaye oyango e bwo chik mar Islam. Wabihi yubaadu baina alwajhihi wa baina an-nari. Kendo kitweyo Ruoth Nyasaye keti mabor gi mach. Koponi itweyo tweyo ma oyangore maber ma iketo chingo singi ki Ruoth Nyasaye ok nitim rito nyaka Ramadhan rom, Ruoth Nyasaye yubaidu bainaka wa baina an-nar. Ruoth Nyasaye keti mabor gi mach. Ruoth Nyasaye keti mabor gi kar dak marach mar mach. Ruoth Nyasaye keti machiegni gi ot maber mar janna. Wabigi yastahiqu al-abdu dukhul al-janna jinan min babi khasin uiddat lisaimin.
kendo kiponi tweyo Ruoth Nyasaye ng'isi mondo mi donj e ot miluongo ni janna, od maber medak, od dak manyaka chieng', ot mosingne jogo motimo beyo. Ruoth Nyasaye ng'isi donj e odi ma ot maber moikoni, kendo ot ma Ruoth Nyasaye oikone jogo ma otweyo. Wabigi yafrahu al-abdu inda liqa'i rabbih, koponi itweyo wang piny karka, chieng' ko piny dhano motweyo ne bed gi mor e seche ma oromo gi Ruoth Nyasache. Yani chieng' maboro gi Ruoth Nyasaye wanabed gi mor sana nikech gigo mich mabo yudo chieng' mwa romo gi Ruoth Nyasaye chieng' ko piny. Koro jalno ma ja-Islam makawuono dwa bed noktwe, ing'eni ini kos mor chieng' ko piny. Chieng' ma jogi Ruoth Nyasaye romo gi Ruoth Nyasaye mor kodi kendo gisherekea nikech negi lam Ruoth Nyasaye gi singo maduong' e wang piny kar kae. Koro in ja-Islam moktwe kawuono te matek mondo mi itwe. Ja-Islam pod neno ni tweyo rachne, itweyo en gima ber, makoponi itweyo Ruoth Nyasaye keti ibed achiel kuom jogo mabeyo ma chieng' ko piny Ruoth Nyasaye mor kod nikech nitimo tim maber chieng' ko e wang piny kar kae. Koro ja-Islam ka tweyo ok otwe tweyo ni mobire pache kaka jomoko tweyo kawuono, tweyo mobire pache ni ka kiny wadhi tweyo, gin guok ni kiny gidhi tweyo maonge buk mar Taurati, tweyo maonge Injili, tweyo maonge Zaburi, tweyo maonge Qur'an. Kata king'iyo ni tweyo jogi dhi tweyo no ni kanye e Injili onge, ondik kanye chieng' makama dhi utwe onge, lakini ma jo-Islam ondike Qur'an chieng' makama kochopo tweuru, dwe mar Ramadhan kochopo tweuru, dwe mar Ramadhan dwe mar 9 e dweche mag Islam. Islam nigi dweche mamage kaka Islam nigi chike mamage kaka Islam nigi telo mamage kaka Islam. Ma en din ma ojikamilisha, din ma moromo, din ma onge gimimedie. Ka in e din mar Islam in gi gimoro amora ma Ruoth Nyasaye omiyi monego bed ni itiyo gi chike mag Islam. Fa alaikum bisiyam, onego bed ni utweyo nikech tweyo en gima ber. Abi Huraira nyisowa niya, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Allahu azza wa jalla, kullu amalu ibn Adam lahu. Ruoth Nyasaye mor kawacho niya, wuod dhano gimoro amora motimo ong'eyo ni ibne miye mich marom kama, illa siyamun, mak mana tweyo kende, fa innahu li, tweyo ni en mara, wa ana ajzi bigi, kendo an ema chulo jalno motweyo. Yani kuponi somo Qur'an ing'eni leta achiel ibodo thawabu 10, mich 10. Lakini kitweyo en ma Ruoth Nyasaye mong'eyo gima biro miyi. Kaka dang' sani koro itiyo tich kamoro to wuon tich ng'isi ni tijni abo misi 10,000, ing'eni ma itiyo nikech imiyi 10,000, lakini moro ng'isi tiyo en mang'e gima biro timoni. Koro mitiyo mong'isi tiyo en mang'e gima biro timoni ni ing'eni gini nyalo bedo gima duong' zaidi, inyalo miyi gima ng'ongo zaidi. Koro itiyo maber mondo miyo timni gima ber moloyo kaka ni paro. Koro ja-Islam bende Ruoth Nyasaye ni saum en mare, tweyo en mare, en emochulo. Koro miyo twe king'en Ruoth Nyasaye emong'iyo singo moketi kindi gi en ma en chule nyaka chieng' obiro chuli chieng' ko piny. Koro miyo in ja-Islam ma utweyo kawuono ok onego bed ni yenyo, ok onego bed ni chodo, ok onego bed ni kata ka inyako, ok onego bed ni rwako skat machiek mowe bamni oko. Kata ka in ng'a miyo ok onego bed ni rwako skat machiek mowe bamni oko. Kaka sani jogo ma pod kia Ruoth Nyasaye wuotho duge, yani wuoth mar wich kuot omako ji e kor gweng', mine rwakore maricho sana moko onego bed ni kata ng'ato ng'i kowuotho. Kono miyo tem matek dwe mar Ramadhan irwak law muumo dendi, law muumo dugi, ibed ng'at man gi luoro e mbele Ruoth Nyasaye. Ma en dwe ma malaikni wuotho kamoro amora, ma en dwe ma malaikni donjo od Islam gi gweth. Koro tem matek mondo mi oyudi ka in ng'at maber kendo ler e mbele Ruoth Nyasaye, mondo Ruoth Nyasaye omiyi mich ma oiko ne jogo ma otweyo. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.